Machiegni e penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Wagoyo mbaka, wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere e studio. Yiena mondo mi arwake, obo nyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kaeto wadonjo e twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga Levi Onyango Juma. An an laktar no molony e tuoche mag dangni mag paro kata yore mopogore opogore mag dangni mag paro. Wuod Gem kendo amor kabiro e studio kawuono mondo wago mbaka e chenro mar penj laktar kwapuonjore kanyachiel gi ogandawa. Wasebedo kwa ng'iyo kidienje mopogore opogore mag tuoche mag dangni mar paro. Waseng'iyo dangni mag paro kuom rawere, waseng'iyo dangni mag paro kuom joma mine, waseng'iyo gik mang'eny kotenore kod dangni mag paro. Ang'o momiyo thothne iheroga mondo wawuo e weche mag dangni mag paro? Debede ni jomoko nitiere kod chandruoke mag dangni mag paro to ok ging'eyo koso? Ang'o momiyo iheroga ni mondo wago mbaka e topics gi mag dangni mag paro? Anya wacho ni ng'eny ji nigi mashida mopogore opogore mag dangni mag paro. To ng'eny gi nyalo yudo ni ok ging'eyo ni gin gi shida no nikech ranyisi ma gin godo go eko. Onge ng'ama osebiro mowacho negi ni aa, gima timi ni nikech ing'e ni ka wang'iyo tuoche mag dangni mag paro ng'eny gi ok en dhano ok olony e yore mag tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro. Kendo nitie gik ma katimore maybe modwa dhi ka tuoche mag dangni mag paro to oganda wa janeno gi ka gigo kaka wach ni juok kata ng'ato ir kata mane manyiso ni kaka wadongo gi kaka wapuonjre e dala kacha chande. Inyalo wacho ni ng'ane chal ni noire, ng'ane chal ni ng'ane ong'iyo marach, ng'ane otimo kama kamae. Koro mane mentality kata mane paro ma wan godo, lakini iyudo ka gigi kong'i gi mos mos kata kung'iyo gi kata kidhi misomo gi tiyudo ka gin gigo mothenore ka tuoche mag dangni mag paro. Koro onge information to wawacho ga ni knowledge is power, manyiso ni ng'eyo en teko. Sama ing'eyo gimoro to kineno kuom watni moro kata kineno kuomi in iwuon kata kuom nyathini kata kuom mamani moro ting'eyo ni a gini ne nitie daktari moro manobiro ipenj laktar kacha manowacho ni gima timo nyakoni kata gima timo ng'atni kata gima timo nyathini nyalo bedo ni en tuo mar dangni mar ang'owa mar paro. Koro mano emomiyo ahero sana sana biro kwa wuoyo e weche gi eki nikech puonjo oganda. Erokamano ahinya. Kawuono wadwa ni wang'e ni dangni mar paro bang' nyuol. Wamulane ni ma en dangni mar paro kidieny mane to otimoga ng'ato bang' nyuol mana kaka topic wache no koso. Kwang'iyo bang' dangni mar paro bang' nyuol, dangni mar paro waluongo ni postpartum depression gi dho ngere. To iwinjo ka wawacho wach moro kanyo ni depression. Depression ni dhano ohero tiyo kode ahinya. Ng'ato winjo kosin matin to wacho ni an depressed. Ng'ato winjo ka Ool matin, oil matin to an depressed. To depression nitie kidienje mang'eny. Mang'eny kabisa. Depression nitie mwaluongo ni major depression. Koro abiro mulo matin basto koro wadonjo e postpartum nikech postpartum en mana achiel kuom kidienje mopogore opogore mag ang'owa? Mag depression. Koro depression en sin ma ng'ato sin kata ng'ato winjo ka pache dangni ma bedo ni en gino ma wanyalo ng'iyo kaka stress. Nitie gino maluongo ni stress manyiso ni ka gimoro chando pachi matin mok ing'eyo ni gini tanyalo tatua nadi, wanyalo wacho ni ng'ato nigi ang'owa? Nigi stress. Kata ka tiji orumo, stress moro nyalo maki nikech koro ok ing'eyo ni yor omenda dhi timre nadi? Dhi bedo Dhi wuok nade? nade? Nyalo bedo ni maybe ka in gi mvurugo moro matin e ot kanyo gi ng'ama miyo, inyalo stress moro nyalo maki gi jaodi. Onyalo bedo ni en dhaw moro matin obetie kanyo ero, tineno ka koro ng'ani ma en godo chande chako hinyo ngimane owuon, chako hinyo ngimane kaka ngimane tiyo. Manyiso ni ochako hinyo kaka o relate gi ji kata kaka oriwre gi ji, ochako hinyo kaka onindo, ochako hinyo kaka ochiemo, ochako hinyo kaka oparo, to gini nyaka obed ni osekawo thuolo mang'eny mokalo wige adiwa? Wige ariyo. Mano e kwa koro wanyalo bet piny to wawuoyo to wawacho ni ng'ani kama ochope ni en gi depression. Koro nitie moko mwaluongo ni major depression. Mano depression mabiro nikech gik ma awacho go eko. To biro mo o affect ng'ato mana e yo mawacho no ero. Ma kawuono wang'iyo ni wacho ni en bang' nyuol. Bang' nyuol. To bang' nyuol depression nyalo mako ng'ato. Ng'at mamiyo, depression sana sana en tuo, en gino mamako jogo mamiyo monyuol. Nitiere gik mathoth manyalo miyo ng'at mamiyo modhi nyuol obed gi stress mopogore opogore opogore. Wanyalo ng'iye kaka, lakini kapok wachopo e gik ma nyalo miyo go, we wang'i ane ni to ere kaka ochal, ere kaka wang'eyo ni ng'atni Ng'ama miyo nitiere kod dangni mar paro dangni tok mar paro nyuol. Tok nyuol. Iyudo ka ng'atni kata ng'at mamiyo ni nyathine monyuolo chande ok orwake kaka ng'at mamiyo monyuolo nyathi onego bed ni timore nade? Rwako nyathi kendo mor go. Kendo mor godo. Nyathino kaka nonyuole mokete maybe e bath kitanda kanyo, ing'iye ga ang'iya kanyo, samoro bo ojwang'e ajwang'a, oonge nafas mar dhi mondo okaw otwa mar kata dhodho nyathi kata timo kamano kamano. Mano manyalo inyalo ga penjri ni to ang'o momiyo mama ni nyathine ni nyaka nonyuol ok chal ka gima en nyathi Nyathine. Nyathine, nikech sa asaya ma ng'ato onyuol ting'e ni mor moro nitie ma nyathi samobiro to ji mor mor te. Mana kaka sama wawito ng'ato be ji osin. Koro iyudo ka en ochalo ng'at ma ok oyudo nyathi, ochalo ng'at motimore nade, mowito nyathi. Koro iyudo ka appetite kata chiemo be ok odwa timore nade, ok odwa chiemo. Mago signs minyalo neno kuom ng'ato tiwacho ni aa, miyo ni nyaka ne nyuol Ngimane wasebedo opogore. kwatero ne chiemo kacha to chiemo timore nade ta ong'iyo ang'iya chiemo, ok odwa chiemo. Ywak moro nitie mang'eny mabiro ne abira ma en aena pi wang' ma oywak aywaka ma ok ing'e ni oywago ang'o. Kata ipenje ga nang'o miywago to owacho awacha ni an gi stress. E wawacho ga ni stress donge, an gi stress, stress moro maka. Koro en aena ywak, en ywak ma ok ing'e ni ywagni to timore nade, owuok kanye. Ich wang' nitiere mabiro ma en aena ich Mano wang' koro matek. wasedonjo e ranyisi. Wadonjo e ranyisi mondo ing'e ni ng'ato nigi postpartum depression. Ere ranyisi mineno kuome manyisi ni aa, ng'ani nyalo bedo ni depression moro odonjo kuome kata tuo moro odonjo kuome moko timre nade bang' koseyudo nyathi? To kidieny mane minyalo neno go gigi kuom ng'ato? Nitiere gigo mabiro ma nitiere, wawacho nang'o, ilo moro kata mana pek moro ma ng'ato nyalo yudo koluwore gi nyuol gang'ogo, ng'ato nyalo yudo kool kang'o ang'o. To gik ranyisi matemo wacho gi ni pok watieko wacho gi, wabro ng'iyo gi matut. Kineno gi kuom ng'ato kuom dweche mokalo 2, not dweche, I mean wige mokalo ang'owa 2. Awacho ni stress en gima makowa pile pile. Wanyalo bet kata mana e studio ka sani to aparo gimoro ma ok adhi maber kuma awuoke no, tawinjo ka stress moro timre nade, omaka. Lakini ka en stress mag gigi ranyisi matemo wacho gi, ineno gi anena ka gin agina kuom ng'atni ma odhi nyaka mana wiga 2 oserumo to pod en ga ena kamano. Nyathi cha pod ok odwar, pod ineno ka ok en go machiegni kata ma ich wang' moro ineno ka biro abira sa asaya ma sama tin kipenje gimoro to en either noywak kata iye owang' kata oduoki marach mok ing'eyo ni to gini en gima otimore nade, mowuok kanye. Nindo mare bende nyalo bedo gi shida. Iyudo ka ok onindi. Ok onind maber. Kata onindo ahinya moingo nyathi. Nyathi nyalo bedo noywak e bathe kanyo ero to en ibiro yudo ko nindo otimre nade, Nindo otere otere kabisa. Atera kabisa mok owinj kata nang'ono ni nyathini onego bed nohoyo kata nobedo onego bed nodhodho kata nonego bed notimo kamano kamano. Awacho ni chiemo kacha bende nyalo bedo gi chandruok manyiso ni ng'ato nyalo bedo ni ochiemo mang'eny saidi kata chiemo no appetite ne odhi molal duto chuth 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 ma koro chiemo ok ochiem mang'owa, ok ochiem Ochiem maber. malong'o. Koro mago gin changes ma inyalo neno kuom ng'ato sama osenyuol chande ma ing'eyo ni ng'ani nitiere shida moro mani kode bang' moyudo nyathi. Nyathini. To kendo ahinya ahinya nitie ga mok, extreme cases moko mibiro yudo ka onyalo temo hinyore owuon kata onyalo temo timore nade, Hinyo nyathi. Nyathino. To mano to koro nitie level ma kochope to koro ok waluonge ni postpartum depression, koro waluongo ga ni postpartum psychosis, manyiso ni obiro gi thoughts mag kata paro mar hinyruok en owuon kata mana hinyo nyathi motimore nade noendo monyuolo mobetgo kanyo ero. Koro magi biro, mago gin ranyisi minyalo neno. To ang'e ni kaka wamedo dhi, wabiro medo ng'iyo ranyisi gi mwadonjie matut matut ming'e kaka wachalo. Moro kapok wadhi matut ahinya, daktari, wang'eyo kacha ni ma en dangni mar paro kata depression mabiro tok yudo nyathi, ma bende itang'ono ranyisi ni ka nitiere gik moko ma ka ineno kuom miyo moa konyore, tinyalo chich ni nyaka bedi ni miyo ni oonge kod kwe gi nyathini, chunye dangni, ok omor gi nyathini kaka thothne ji bedoga mamor seche ma ji oyudo nyathi. Debed ni wanyalo bedo kod underlying issues momiyo gik ma kamagi timore. Debede ni nyathini samoro nokopar kata nokodwar yude e sechego. Debed ni e keny ka entiere kod chandruok, kata debede ni nobambe, nyathini obiro kaka result mar bembo. Ang'o ma thothne nyalo chwalo joma mine mondo mi obed kod postpartum depression? Mokwongo nitiere kaka wawacho ni kidienje mopogore opogore mag depression. Ng'at ma miyo ma nosebedo gi depression kata kane pok omako nyathino, kata kane pok omako ijno, en gi atamalo mang'eny ni onyalo yudo postpartum depression kata depression moro nyalo make sama otimore nade, sama oyudo nyathi. Nitie gik miwacho kanyo ma gin adieri kabisa kendo abiro yie godo. Nitiere pek ma ng'ato nyalo bet godo sama pod en gi nyathi e iye. To postpartum depression ok ochuno ni nyaka ochakre mana bang' nyuolo Bang' nyathi. nyuol. En aena ni mano ma koro waluongo ga ni postpartum. Lakini nitiere shida ma ng'ato nyalo kale sama pod en gi ich. Nyako dhi omako ich, owacho nitie moro miwacho kanyo ni nokoikore mar mako ich, to mako ich donge. Wawacho ga ni unwanted pregnancies, to atemo ga discourage that Wach mar statement. unwanted, en an Atemo ga unplanned. unplanned. Ok unwanted. Ok unwanted. Onyalo bedo ni nokopango Nokochano. kata nokochano mar yudo nyathi e seche ma kamago eko. To ema be koro anyalo ga kanyo anyalo dhi out of topic matin mondo awuo gi mine kata nyiri manoko kacha chande. Nitie yore mopogore opogore mang'eny mwanyalo tiyo godo kapo ni ok ichano mar timo ang'o, yudo nyathi. Dhi mondo opuonji mondo ing'e sam yore minyalo tiyogo mopogore opogore mondo shida moko machalo kamagi gieki inyalo geng'o kapok ochopo e kiwango no ero. Ka ok iikori mar yudo nyathi, dhi adhi e osiptal moro amora tipenjgi ni an ok aikora mar yudo nyathi, lakini Nyasaye osekelo. an gi an active. Ere kaka wanyalo geng'o mondo kik ayud ang'owa? Kik ayud nyathi. Ibiro puonji kendo ibiro nyisi tibiro chagua yo minyalo dwaro. Ka koro wadhi mbele, unplanned kata mana ich mokochan biro gi paro mang'eny. Samoro en kata mana nyathi manie sikul, onyalo bedo secondary, onyalo bedo mbalariany, kata en ng'at mosetieko mbalariany to koro manyo tich, kata en ng'at mosedhi ka tedo, lakini kaluwore gi mpango mar maisha mare, stage ma entiere no nyoneno ni pok obet Tayari. tayari mar dhi mondo timre nade, omak ich kata mondo oyud nyathi. Nyathi kobiro koro chako bedo gi, nikech nyathi kobiro biro gi garama mage. Obiro gi garama mar rito nyathino, pidhe, nyiewone lewni, diaper, ang'o, gigo duto ma nyathi timore nade, biro godo. Iyudo ka in ng'at ma ok ong'eyo kata ma pok obet, ma pok oikore mar chopo e stage ma kamano mar nyathino. Kiyudo nyathino, magi gik mabiro ga biro e pachi kendo nyalo chandi. Sana sana iyudo ka jogo ma pok gidhi ka tedo bende, samoro miye ich to onge kony moro ma Moyudo kowuok kuom moyudo nyathi, kuom wuon kowuok nyathi. kuom wuon nyathi. Koro iyudo ka in omiyi ich, aeto dhi olal, samoro be moro wachoni ni mano be ok kata nyathine. Gigi magi gin gik matimore. Sama in iwe nyathi ma nyako oko kanyo ma oonge namna monyalo ritogo nyathino. Obiro hero yudo nyathino kodi, tin isewachone ni nyathino ok mari, bende wach nyathino ok ing'eyo nini, koro ukelo weche moko mang'owa mathoth. Iyudo ka miyo chande nitie pache, nitie kaka nyaka chande, nikech nyathini to koro mobiro ni. Konyuolo nyathi, nitie gik moko ma ji paroga. Ko anyuolo nyathi ma wuoyi, an ere kaka anyalo pidho nyathi ma wuoyi ke kenda. Anyuolo nyathi ma nyako, ere kaka abiro timo kama kamae. Iyudo ka mago gik ma chando pach nyako cha sama en gang'owa, sama en gi nyathi, gi nyathino. Mago gin paro ma ka ng'ato okete pache to kelo luoro moro kuom ng'ato. Luoro ni sama obiro ok ober gi ich. Nikech nitie hormonal changes mabiro ga sama ng'ato nigi gik moko kaka depression gi anxiety gi, manyalo affect kata mana delivery process. Koro iyudo ka mano koketo pache sa ka sa, sa ka sa ma gino chande ga, mago gik manyalo lead to ang'owa? Postpartum depression, sama onyuolo nyathino. Nitie moro miwacho ni maybe nosebedo abused sexually. Manyiso ni ng'ato noketho Ratiche. ratiche. To inyalo bedo ni e yo kuom yo mar ketho ratiche no ema nyathino otimre nadi nobire. Kata nyalo bedo ni nyathino kobire lakini oyudo nyathi bang' kane ng'ato nosega ketho ratiche. Mago gin gik maka paro ma kobiro e pach ng'ato to nyalo kelo shida bang' ng'ato kosenyuolo nyathi. Nitiere jogo ma ne gisetemo nyuol lakini e process mar mako ich chande ich nodhi motimore nadi mowuok kapok gitimore nadi kapok ginyuol maluonga ni miscarriage. Koro iyudo ka ng'at ma miyo sama maybe niyudo miscarriage ichni mokwongo to gino noketo luoro moro e dendi koro ichiki iperoga mana ni to koso mar ariyo ni bende biro timore Be nyalo biro wuok. nyalo wuok kamano. Mago gik manyalo kelo shida kendo nyalo kelo postpartum depression. Nitiere miyo manyalo nyuolo nyathi to nyathino wuok gi issues mag development ma be moko waseng'iyo kae Yore mag chuech. E yore mag chuech. Nyathi nyalo bedo ni en ng'at ma somo tame kata mowuok gi autism condition moro. Koro iyudo ka macha be dhi keto luoro moro, anxiety moro e dend ng'at ma miyo mwacho ga ni koso ma koro ayudo mar ariyo ni Be bende nyalo nyalo bedo gi bedo chandruok. Kaka machande. Iyudo ka gino kelo dangni mar paro kendo ng'ato siko ka paro mano kendo mano nyalo miyo ng'ato yudo condition ma kamago. To gigi gin gik mang'eny mwanyalo ng'iyo ma be wapod wabro endelea ng'iyo gi kaka wamedo dhi gi chenro mbele. Erokamano nya daktari. Yienwa wamake kanyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mi wadhi nyime kod dangni mar paro tok yudo nyathi kata bang' nyuol. Kik isud kata matin. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita, or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Riwri kodwa e Penj Laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Joseph Ochieng ka opuonji kendo leroni matut e wi ich mawuok. Penj Laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo kik bayi. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kotenore kod nonro, nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende wanyalo luongo ni emotional kata psychological support kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo mi migi chir, kik ketgi kod akweda mondo mi giyud hera kaachiel kod sir magidwaro. Ote ni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo dangni mar paro bang' nyuol. Daktari opimonwa ranyisi ma kineno tinyalo chich ni miyo ni nyaka bedi ni nitiere kod dangni mar paro tok nyuol. Modhi matut mopimonwa bende gigo manyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mar paro. Gin gik mang'eny mokalo. Kuom ranyisi nyathi oyude seche ma ng'ato ok oikore, samoro ne ng'ato oroch ratiche, weche mag bembo, samoro nyathi mokwongo kata mar ariyo nonyuol kod tuoche kata chandruoge mag, mag chwech nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mathoth mar paro. To kata tungni mag udi bende nyalo miyo ng'ama miyo bedo kod dangni mar paro tok nyuol. Kapok wadhi matut ahinya daktari, moro inyalo pimonwa ni joma chuo kata joma wuone bende bedo ga kod dangni mar paro tok ka min utegi osekonyore? Joma chuo nyalo bedo gi dangni mar paro to gino manyalo kelo mano en ni sama ng'at ma jaode moyudo go nyathino oyudo postpartum depression kata oyudo dangni mar paro e yo machalo kamano. Mar ariyo en ni kapo ni en wawach ni baba matin maybe en nyathigi mokwongo okwongo yudo nyathi to bende nokoikore manyiso ni obende ofukone kaka wacho ni gigi biro gang'owa biro gi, gi ting' mang'eny obe nokoikore ofukone nokoikore maber nok en ready mar yudo nyathi chande Nokoikore mar bedo wuon. Nokoikore mar bedo wuon to ibro king'iyo gini sana sana king'iyo joma miyo joma mine kata ng'at miyo monyuol iyudo ka postpartum depression mare nyalo chakore bang' wik achiel kata mana dwe mokwongo mar yudo nyathini to koduogo koro kuom ka jok ma wuone to stress ni chako ga mako wa maybe kwachakre dwe mar adek kanyo ero E dweche mar adek. Nikech kanye ma koro mokwongo nitie gino mwaluongo ga ni apani isewinjo ka ng'ato wacho nyathino nigi colic manyiso ni nyathino nyalo ga ywak kata mana seche adek ma mfululizo ka nyathi timore timo nade ywak otieno oki odiochieng' en ywak aywaka mabiro sana sana ywak gotieno sana iyudo ka sechego ka ng'at ma dichuo nok en nok ong'eyo gima biro biro ka e odwa no mondo ochiew odhi tich okinyi oywagne wiye kanyo gotieno duto. Gore ka sani. Koro en aban pien adhi aninde to iyudo ka mano kelo ginyalo kata mano bende achiel kuom gigo manyalo ga kelo stress kuom ng'at ma miyo manyalo kelo postpartum depression ywak nyathi ma mfululizo ma nyathi en aena ywak ma ywak ma ywak ma ywak ka en ng'at mano pok o experience kata oonge gi Nyalo roche. Nyalo roche koro mago gin gik machando ga wuone kata mana jogo ma chuo ma bende ginyalo nyalo miyo gi gi experience that postpartum depression sana sana kuom chuo en aena ni ok anyal provide no kan ready mar yudo nyathi kata ng'at ma miyo ma yudo go nyathini bende oyudo postpartum depression koro iwinjo ga ka en aena ng'at mawacho weche moko ma nodwa hinyre odwa hinyo nyathi ok owuo kodi ojitenga kodi wach ni ok odwar nikech gigi bende postpartum depression be biro gi ranyisi moro moka wang'iyo en ni libido kata mana dwaro mar riwruok kuom ng'atno ma miyo gi ng'atno ma dichuo kata gi jaodi iyudo ka odhi otimore nade dok piny dwaro no iyudo ka dok piny koro iyudo ka mano be biro kelo shida moro e kind ng'at ma miyo gi ng'at ma jaode ei ot kanyo ero to mago gik mamedo stress ei ot kendo nyalo kelo postpartum depression. Aneno picha moro ka ma wantiere kod konchiel postpartum depression kato komachielo wantiere kod baby blues moro inyalo pimonwa pogruok e kind gik moko ariyo gi nikech wathoro ga bedo kod ok wang'eyo ni ma en mane ma en mane koro wantiere kod picha ni daktari moro inyalo leronwa achiel kachiel ni to koni wantiere kod postpartum depression koni wantiere kod baby blues. Okay. Pimnwa ne Baby blues kapok wach nini kanyo baby blues gin anya wacho ni gin en gima very normal koro baby blues ema chalo kaka stress gi depression koro mae wanyalo ng'iye kaka depression to mae wanyalo ng'iye kaka stress manyiso ni baby blues en gino manyalo mako ng'at moro amora ma miyo motimore nade moyudo nyathi mokonyore manyiso ni aeto baby blues gi samoro kabro kete machuok nitiere iyudo ka within a short period of time ng'ato onyalo bedo ni en gi low moods en aena piny gimoro ka stress aeto sama tin iyudo ko bende oil omor gi nyathino kabisa kendo kamano kamano mago waluongo ni baby blues to baby blues gi ok gi prolong ok gidhi ahinya kaka ng'owa kaka postpartum depression awacho wach ywak Wach ywak ineno koket kanyo, crying for no apparent reason. Kineno ka ng'ato ywak, maybe Ng'ama miyo kata- ng'ama miyo ywak ma onge sababu momiyo ywak, o shed Obukore tears, oywak aywaka. Ywak aywaka kanyo. Moko wacho ga ni tears of joy, lakini tears moko gin mag sadness. Kapo ni ywagno dhi ywak dichiel diriyo bang' delivery, ok onyiso ni koro en gi ang'owa postpartum depression. Lakini kineno ka ywagno odhi ahinya ma wige 2 pod kidhiga tiyudo ka mama ni en oywak aywaka to nyathine cha bende ok odwa weche ma oriwrego kamano kamano, nyaka gimoro koro ichak penjo ni nyalo bedo ni shida moro osedonjo kaendi. Feeling I'm not like myself or this isn't me, oonge patience, manyiso ni oonge gik moko dwa ni otimre piyo piyo. Nyathino dwa ni mondo ochak wuotho kiny to nyonyuole nyoro. Mago impatient Odhi school. Odhi school. Mago gik mabiro gi nyuol. Ich wang' ma kamano kamano, kata owinjo ka gima ok dende ok okwe, odwa ni owuoth odhi ka, otim ma, otim ma, otim ma. Mood changes, mago gin gik mantie. Koro kwaduogo kae, magi moko ma waseng'iyo mawacho ni ng'ato yudo ka nindo Ok inind shida maber. Mano mwaluongo ni insomnia, manyiso ni ionge nindo maber. Ngufu ni tota iwinjo ka dendi onge ang'owa, onge Ionge gi ngufu, teko. Ionge teko mar timo achiel ariyo kamano kamano. Miyo ma kok onyuol enyewe ng'eny iyudo ga ka teko dok piny. Lakini ka teko no dok piny ma kata wige 2 pod ng'ato en ga en aena e kitanda, ok odwa ni kata chung' bet ne matek. Low sex drive waseng'iyo. Mwacho ni iyudo ka gombo mar yorego mag riwruok timre nadi, duogo piny. Changes in appetite waseng'iyo. Inyalo chiemo ahinya, inyalo kata chiemo ok inyal ahinya, chiemo. Kata inyalo weyo nok ichiem kabisa. Weepiness, kata mana iyudo ka anxiety moro maki, manyiso ni ibet abeta ka in Ionge gi restless. kwe, Ionge ichapni kwe. achapa, idang'ni adama. Kamano kamano. Concentration mari nyalo duogo piny. Buok mar del ma sa ka sa iwinjo ka dendi buok, mano ema waluongo ni panic. To kod asira moro ma wacho chande ni asira iyudo ka asira moro biro mang'eny ma motimore nade. Fear of being alone kata mana sadness bende waseng'iyo mabiro gi. So mae mogik ni ema wang'iyo ga scary thoughts about baby, over concern about baby's health, ma isika sika ni nyathini ok ochal ni ok, bo ngima dier bo obiro wuotho e tiendena gi tiendene gi ang'o miyo gi gin agina weak kamae, onge ngufu. Ang'o koko keto wiye ni pok oloko kama nyaka nyathino koko nyuole wabed kode, kik wabed very impatient. To ma wacho monego bed ni you look out for, ma wacho ni post partum psychosis. Postpartum depression nyalo dhi malo Lokore. Molokre modok psychosis. Psychosis. Psychosis ne wasewacho ni en bedo ma wich ma wuok ma bedo ma ionge kanyachiel ko kod ok reason maber gi kaka onego bed ni dhano timore nade, being out of touch with reality. Atemo manyo kaka wanyalo kete gi Ne dholuo. wakete gi dholuo maber ni ochalo neko. Ochalo neko Neko. mondo mi oganda wawinj awinja maber ni en ang'o ma kapo nono ni wa weche mag baby blues gi otimore to igno weche mag postpartum depression odonjo to igno kimanyo kony onyalo kelo neko tok ka ng'ama miyo osekonyore. Omiyo en twak maber ka wachiko itwa maber ni po nono ni neno ranyisi mane daktari wacho ka en ang'o gini monego bed ni timo. Onego bed ni igno iwacho ni miyo ni biro dhi maber, onego bed ni iwacho ni miyo ni timore kata odienyore nikech nyocha onyuol, koso onego bed ni imanyo kony mondo mi oyud kaka ikonye kik olokre postpartum psychosis. Daktari, seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi obiro iri kaka laktar, utimo diagnosis nang'o? Mokwongo abiro wacho ni postpartum psychosis nigi danger achiel monego bed ni ng'ato ng'iyo. Sama iyudo ka ng'ato nigi ranyisi gi, tem mondo umanyne kony. Umanyne kony nikech postpartum psychosis nyalo miyo ng'ato nego nyathi kata ne kawo ngimane owuon. Onyalo kawo ngima nyathino. To magi gik ma maybe wasewinjo ni miyo moro nyonyuol to nyathine odhi otimore nade, Owito. okawo ngima nyathine no ero, en owuon okawo ngima nyathine no ero. Mano emwacho ni neko chande mane kaka manifest. Koro ok gin gik monego bed ni wawacho awacha ni, "Ah, daktari nowacho ni en depression," ka gidhi gibiro timo ne assessment to watimore nade To rumo. To rumo. Onego bed ni ikawo hatua. Kiyudo ng'at ma kamano, gonwa simu, kele e clinic, tere e osiptal moro amora machiegni mani kodi kanyo ero. Jok mabro yude kanyo, kata kodhi ka pediatrician kata kodhi ong'eyo gik mwawuoye gi kendo bro konye. Iwacho ni ka ng'ato nigi postpartum depression kokele irwa, ere kaka watimore nadi? Moro kapok wachopo kanyo, wang'e ane kar thoughts kata paro maricho kuom nyathi kaachiel kod kuom ng'ama miyo ma samoro onyuolo nyathini, kata paro maricho kuom jaode ma samoro neno ni emomiye chandruoge gi duto te. Donge mano bende nyalo timore? Mano nyalo timore daktari? Kabisa, eh. Ma koro inena gi paro marach gi gi wuon gi nyathi. Wuon nyathi. In paro marach gi wuon in iwuon, to inyalo bedo nyaka gi paro marach kuom Nyathi. Kuom nyathi. To kendo gino nyalo miyo kata mana dhodho nyathi nyalo bedo shida. To dhodho nyathino kobedo shida, mane mabiro kelo koro effects mag, nikech wanyalo ng'iyo ni to ere kaka postpartum depression ni nyalo affect nyathi, nikech ing'e ni wang'iyo miyo sana, to ok wang'iyo nyathi cha ni to ere kaka onyalo timore nade, ere effects ma gino nyalo bedgo. Iyudo ka ng'at ma miyo, nikech nyathi cha kak paro miwinjo wacho ni obedgo marach kuom nyathigo eko, nyalo miyo ok okea, ok orit nyathi cha kaka onego bed notimo nade norito nyathino. Dhodho nyathi nyalo bedo shida, pidho nyathino nyalo bedo shida, kata mana luoko nyathino nyalo timore nade bedo shida. En aena kaka wacho ni ojwang'o nyathine mo en owuon emotimore nade onyuolo. Tiyudo ka kata ka nyathini dongo, kaka omedo dongo no eno, bonding mar miyo kata mar min nyathi gi nyathi cha wabedo nade bedo ma ok ber. To mago gik manyalo affect nyathi later in la e ngima mar nyathi, eh. Nikech kata dhodho nyathi onego bed ni idhodho kuom dweche 6, ma en exclusive breastfeeding, ma kapo ni nyathini ok odhodh maber e dweche 6, to nyathini biro gamo tuoche mopogore opogore, nyathini ngimane bo kethore, kaeto gikone kipocha tipo kisewito nyathi, to in owuon ngimani ok bi bedo maber kendo nyaka chieng'. Nawinjo ka penjo moro bende biro kotenre kod level mar heat. Onyalo chopo, kinyalo rate, inyalo rate ga nang'o ma koro wach ni mae to mild, ma to koro dhi extreme, ma to koro dhi saidi? Mano koro kaluwore gi symptoms kata mana ranyisi mineno kuom ng'at ma miyo, aeto gi time, duration, nikech gino kosekalo wig 2 kapod ineno ranyisi gi eki, wanyalo wacho ni koro mae dwaro waluongo ni crisis intervention, manyiso ni nitiere gino monego bed ni timo kuom ng'at ma miyo no ero mondo mi obed ni konye godo. Koro kineno ranyisi ma wawuoye gi kuom ng'at ma miyo kosekalo akala wig 2 kapod gin ga ranyisi mantie kacha chande, tineno symptoms mag en ywak to ok onindi, to en ok odwa kata mana dhodho nyathino, to ok odwa wach nyathino, tiwinjo kochako wacho gik moko ma ok odwa bedo maber kuom nyathino, onego bed ni ng'eyo ni wadil gi kes moro mok ber ma severe, monego bed ni ng'ani onego bed ni wamanyone ang'owa wamanyone kony. Lakini baby blues to are not cause for an alarm, manyiso ni ok onego bed ni gikelo iluongo nang'o, cause for alarm gi dholuo nyalo wacho ni ok en gino madwaro kony mapiyo piyo, nikech mano en aena phase moro ma ng'ato kale. Magi wanyalo wacho ni mild, en aena phase ma ng'ato kale, ma en aena kaka wach ni sama kayudo pesa moro mang'eny anyalo mor, aeto achako bet piny apenjra ni to pesa ni to koro adwa timo gang'o, nikech ok ang'e ni akete e biashara, ok ang'e ni atim kama kama. Koro mano baby blues. Ayudo nyathini, samoro amor kode, to samoro awinjo ka koro kaparo ni diaper cha sani iuso kama kamae, tawinjo ka ok ang'e kaka nyalo. Magi gik manyalo kelo baby blues, yes. Daktari, wantiere kod kes, ok ang'eyo ni en higa higni 2 mokalo, ma bende nowuotho ahinya pacho ka e yore mag tudruok mag mbui nyaka e yore mag tipo ma mainstream gi, miyo mane olorore gi nyathi e ot kato ng'ado chinjo nyathine matindo tindo kower. Ma anen postpartum depression, ma anen depression ma koro nikelo gi gik mamoko. To kapo nono ni isefwenyo ni kaka ng'ama miyo samoro ineno chenro ni, tiseneno ranyisi ka, inyalo timo nang'o mondo mi konyri, mondo mi kony nyathini kik ohinyre kata kapok imanyo professional help? Anyalo kuongo anyalo wacho ni dina ng'e ni nyathino ne en jahigni adi nyalo konyo. Mar ariyo, Ne en nyako matin. Nitiere isolated cases kata mana cases mok gin postpartum depression, lakini gin psychotic cases ma gin gionge gimoro amora mwanyalo timo gi childbirth. Achiel kuom gino makelo ga postpartum depression en ka ng'at ne nigi ng'at ma miyo ni endi ne en gi tuoche moko mopogore mag dangni mag paro, tuoche go kaka schizophrenia, tuoche go kaka bipolar. Mago gin gig tuoche, conditions ma ka ng'ato ni godo to nyalo kete ata malo mar bedo gi postpartum depression. Samoro ng'ato wawach ni ne nigi condition mar bipolar, to bipolar nitiere sama phase moro ma waluongo ga e bipolar ka ni mania, manic phase. Manic phase en phase ma ng'ato nyalo bedo, onyalo bedo ng'at ma matimo lweny mago koko manyalo hinyo ng'ato, ma yenyo matek, ok onindi. Koro iyudo ka symptoms kande nyalo biro bang' ka ng'ato noseyudo nyathi. Ng'ato nyalo yudore e manic phase mar bipolar, to magi gik manyalo kelo condition machalo kamagi. Postpartum psychosis bende symptoms mage dwa chalo gi symptoms mag manic phase mar bipolar. Koro emomiyo awacho ni kwanyalo ng'eyo, nikech postpartum tibiro yudo ka ng'enyne omako ng'ama miyo ka kore kotimore nadi? Koro konyuol. Kore konyuol. To ka wach ni en nonyuol anyuola maber, onge gima notimore, aeto bang' maybe kata mana higa achiel kore kiyudo ka symptoms ka gik miwachogo timore, kata gimoro ma kamano notimore, iyudo ka mano nyalo bedo ni ne en isolated case ma ok en postpartum depression, lakini mania moro biro modonjo e kuom ng'ama miyo no momiyo timo gima kama, gima kamano. Lakini ng'enyne gino mamiyo ng'at mamiyo kawo ngima nyathi kaka iwacho no endo, mano sana sana ikelo gi condition mar postpartum psychosis. En gima kineno to aka wacho chande osiptal man kodi machiegni, nikech samoro in Migori, samoro in Ugunja, to gini koro ineno ka timore ne wayu moro, kata mana ne nyaminu moro, kata mana ne mamani ma koro konyuolo nyathiu matimore ma last born, to tami ni to ere kaka wanyalo Ere gima reso inyalo timo? Ere gima inyalo timo? Osiptal moro amora machiegni man kodi, chop kode. Chop kode. Nikech mano koro en gino mwaluongo kaka wacho ni crisis intervention. Wan samoro wan koni, inyalo bet ni nikawo namba na moro ikete simu. Sama ang' igona ga simu manyisi kama kama ka To sa nyalo yudo ga osedhi. Ka timore timo nadi. Koro mondo wa manage that situation, seek for help. Ng'at machiegni man buti kanyo no, luonge, wachne ane ni hapana, miyo ni kaka aneno ni nyaka nyo yud nyathini, gik motimo gi weche Daktari, wamake mowacho. amako gi kanyo mana matin, wakawie yueyo, waduogo Erokamano. thuolo machuok mokalo mondo mi wadhi nyime. Omiyo kik idhi mabor, kik isudi. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas, nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas, Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Royal Mabati Factory Limited keloni fuong'ruok e nengo. Corrugated kod box profile kuom siling 396 e mita, brick tile kuom siling 456 kod Roman tile kuom siling 500. Wakeloni mwandu kamoro amora ma intiere nono maonge chudo. Gochnwa sani e namba 0722 63 83 83. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ah, baite bwana, baite mrume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana, mrume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Ah, mrume unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial star 811 star 415 hash to get Vite as your skiza tune. Niti bende in ing'eyo gimomiyo in ichako chich koda kae kawuono? En osiepni cha pari gima dhi nyime ngimane sani, odwa ni jok moko bende okalie gigo kanyo kuma chich mari owuokie. Asechako chich gi Rajiv kuom gimoro amora ka. Achalo mana nyako ma wiye rach. Gimoro amora motimo aneno mana ka rachna. Aparo ni Sanju wacho adier. Sani pari pache opong' gi weche mang'eny. Omiyo gimoro amora matimore e ngimane, oparo ni timre e ngima jok moko. Wayudo koda ayudo koda bullet fragments bullets kuom ariyo kuomgi mar adek to nokalo through. Haki na nyaka yudi. Nyathina puonjo gi pesa mang'eny ok neg kamano. Bero timne ringre ji manyocha otho e kinde neno ringre Raila Nairobi ka e kaunti ma Homa Bay familia moro ywago ratich miyo manyocha obila onego. Ng'ur ochwal e doho ewi chik manyocha opuodhi gi jatend piny Kenya ewi kaka itiyo kod mbui. If you are so efficient in interdicting, why will you not be efficient in paying our full salaries? Why will you not be efficient in paying our bank loans? Jotije mbalariany ma Tuk ywak ni ochung moko kuomgi e tich kaluwore gi ng'anyo madhi nyime. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari yiena mondo mi wawuo kama ne wantiere cha wasudane e weche mag diagnosis nikech daher mondo mi wawinj ni to ere kaka inyalo tim diagnosis, ere kaka idhi thiedh miyo ni kapok ochopo mondo mi olokre case mar psychosis, ere kaka inyalo kony family nikech ma en family mantiere kod chandruok maduong' mokalo. Diagnosis ok en gino mayot kabisa. Mokwongo iyudo nyathi, wang'iyo history mari sama ne in gi miyo ni. Gik ma wawacho ga ni nyalo kelo condition ni eki, wabro ng'iyo gi ni to ere gigo mane nyalo expose e risk mar develop condition kata mana tuono mar ang'owa, postpartum ang'owa, psychosis. Gigi kwase establish gi history mari nyaka ni mak ich, ere kaka ijni nobedo, bende familia ni nitiere tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro, symptoms mage ma ibet godo kata ranyisi mage ma ibet godo ma omiyo jogi okeli kata in iwuon ibiro mondo iwuo kodwa mondo iwachnwa ni shida moro aseneno machalo kamae kamae. Koro mago gin gigo ma o-inform diagnosis mar postpartum psychosis. To kik wadhi adhiya dala kanyo kata wadhi adhiya kwawuotho kwanyiso ng'ato ni in gi postpartum, in gi postpartum, kapok daktari owuon emobiro miwacho ni mae nyalo bedo ang'owa, postpartum ang'owa, depression. Nikech samoro ka wasomo gik moko to waneno ng'ama miyo moro kapo ni oywak gotieno to koro in ibukri ni ing'e ni gima timi ni naneno winjo daktari moro kawacho ni Naneno e penj laktar ma naneno e penj postpartum. laktar ma postpartum. Moko gin baby blues to moko bende nyalo bedo ni gin agina stress ma are out To bende onyalo dhi not mobed related, to psychosis. bende onyalo dhi mobed psychosis. Koro berne en ni mondo imany kaka awacho no, imany jalony, waluongo ni jalony donge, mong'e weche gi eki. Kwadonjo e thieth, yo maber mar konyogo ng'at manigi postpartum depression en through counseling. Hocho. Hocho. Mano e yo maber matiyo. Nitiere koro kisedhi ka jahocho to en emong'eyo technique mobiro tiyo godo mabiro miyo pachino kwe, mabiro goli e tuo ginene condition ma intiere seche go eko. Nitiere extreme cases kaka wawacho mag psychosis kande, nitie yedhe minyalo mi ng'ato manyalo duoko symptoms mag paro mag kawo ngima nyathi, paro mag kawo ngima ni in iwuon, manyalo duoki back to normalcy. Koro kochopo e cases ma extreme maniwacho ni to ere kaka kidienje go chalo noero, to wanyalo medo gang'owa gi yath minyalo mi ng'ato to kwe pache, inyalo mi ng'ato to miyo nindo maber nikech samoro awacho ni gigi bende ok bi gang'owa, gigi miyo ng'ato ok tim koro symptoms kande gibiro bedo managed maber kabisa. To maduong' mogik en ni sama waneno ng'ama miyo makalo e gi ranyisi mwawacho kae kawuono go eko, to wamanyne kony, watere ir jalony mondo jalony otimne diagnosis mondo administer treatment kaka treatment onego bed ni bedo administered. Aneno ka wantiere kod picha moro ka, postpartum depression treatment options, ma bende niwacho ni gibiro e kidienje mopogore opogore. Iwacho ni jahocho kata jagono matimo counseling ema biro timo ma a. Wantiere kod individual therapy, kaeto wantiere kod family therapy, wantiere kod gik mang'eny ka. Amoro inyalo leronwa magi ni gin ang'o, nikech magi gin moko kuom options kata yore ma ikonyo godo miyo kata wuoro mantiere kod postpartum depression. Individual therapy en kaka koro wabet kodi piny, wago mbaka ni ema koro kaka nawacho ni biro bet watimo history mari kamano kamano. Koro individual therapy nitiere kaka wacho ni ng'at matimoni hochono emong'eyo technique mopogore opogore mobiro timo nade. Mobiro tiyogo. Mobiro tiyogo. Magi gin agina techniques mopogore opogore mag hocho, except antidepressant medication mondik kanyo no. Individual therapy en hocho ma achiel kachiel ma an gi Ruth, an atimo ne Ruth hocho kamano kamano. Couples therapy en hocho nikech kama wang'iyo chande waneno ni postpartum depression bende inyalo kel ni nikech tiere gwenyruok e ang'owa e ot, manyiso ni dhaw moro ni e ot kanyo, maybe nyathi obiro to iwinjo ka wuon nyathi wacho ni nyathini to dak chal koda kamano kamano ma ok nyathina. Mago gik mabiro. Koro samubiro cha to sama watimo wakawo history chande kwang'eno ni mago gin shida mantiere mosedonjo e ot ma onego bed ni itimo, to koro watimo gino mwaluongo ni couples ang'owa, couples therapy. Family therapy ewa wacho ni gigi bende inyalo kel gi lack of support, manyiso ni ka onge kony ma ng'at ma oyudo nyathini yudo, either owuok kuom jaode kata owuok kuom anyuola mare, kata jaode no noringo, kata mana wuon nyathino onge in the picture, iyudo ka wanyalo kelo familia piny to wanyise ni aa, gini nyalo bedo ni nowuok nokele gi yo machalo kamae kamae. Kata kapo ni postpartum depression owuok kuom anyuola, nikech bende mano en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato yudo postpartum ang'owa depression, ka mamani kata mana babani kata kamano kamano. Koro family therapy chande bro konyo mondo onyis nyaka familia yore mwanyalo reso go ng'ani, yore mwanyalo konyo go ng'ani. To ibro yudo ka e yore mang'eny ibro ga yudo ka techniques gi eki ibro riw gi kanyachiel. Wabro timo individual to wabro kelo couples together to wabro timo family therapy chande. Mano e kaka counseling kata hocho timore mos ka mos kaluwore gi kidieny ma counseling kata hocho osetimore nadi ochope. Group therapy kwanyalo yudo jok ma osekale shida ma in bende in godo noendo, kata jogo mosedhi undergo postpartum depression mochango mokonyore, inyalo ketu e group mondo ushare, mondo gishare kodi, mondo ing'e ni to ento gin to ne gitimo ang'o mano miyo ne giyudo ma gichango. Ne giwuok e chandruogno. Koro medication ma wawacho ni under severe circumstances, kata kodhi ma mineno kondik kanyo ni antidepressant medications. Antidepressants gin agina medications maduoko depression mari otimre nadi, duoko chien. Koro mano emomiyo awacho ni wanyalo riwo hocho gi yath yath. Kaluwore gi kiwango ma postpartum depression mari otimore nadi ochope. Wang'i ane ne wasengeko matin yore ma gini nyalo rocho godo ngima nyathi kata dongo mar nyathini. Nyathini biro yudo ni ojwang'e, nyathini ok dhodhe e yo makare, nyathini ok onge kod hera mar ng'ama miyo kata mar ng'ama wuoro cha. E ndalone mabiro, ngimane nyalo chalo nade, nyathi mane obedo kod jonyuol mane nitiere kod postpartum depression? Most instances, samoro amora ma wang'iyo ga tuoche mag dangni mag paro, nitie gino mwang'iyo ga mwaluongo ga ni adverse childhood experiences, ma wajaluongo ni ACEs, manyiso ni gin midhiero kata mana masirni kata mana pek ma nyathi kale ka en ang'owa kapod en nyathi matin. To wang'iyo ga sendo sama wawuoye gi wawacho ga ni en achiel kuom gigo mamiyo ga nyithindo nyalo bedo gi shida mag tuoche mag dangni mag paro ka gichopo e adolescent kata ka gidhi ka gidhi mbele. Manyiso ni postpartum depression, nyithindo monyuol gi jonyuol ma jonyuol gi oyudo postpartum depression, ibiro yudo ka thor ni in future nyalo bedo ni nyathino onyalo bedo gi shida mopogore opogore mag tuoche mag dangni mag paro, onyalo donjo e tiyo marach gi yedhego mamero ji, onyalo bedo ni nyathino obedo nyathi ma cognitive functioning mare kata mana yore mobuongo ne gi pache tiye nyalo rochore. E skul kacha onyalo bedo poor performer, manyiso ni concentration mare dhi dok dhi dok piny, memory, gik moko machalo kamago eko manyalo interfere kata mana nyalo ketho kaka nyathino dongo gi kaka pache tiyo. Mar ariyo, nyathi kaka wacho ni onyalo ketho bonding man kuom janyuol kod kuom nyathi, manyiso ni nyathi moko bond maber kata mana moko bedo gi mokobedo machiegni maber gi janyuol mare, nitiere rochruok ma mano kendo kelo kendo kelo kuom nyathi, nikech nyathi ni nitie gik monego bed ni osomo kuom janyuol chande, nitie gik moko onego bed ni kaka odongo onego bed ni odongo kaluwore gi kaka janyuol otimore nade, ogaide otime kamano. To koro ka janyuol ni ema onge e picture, iyudo ka mano nyalo kelo rochruok kuom nyathino endo. Nipimo ni ranyisi gi ka ng'ato oneno kuom madhi jumbe 2, mano koro wanyalo wacho ni en postpartum depression. To kapo nono ni odhi tok jumbe 2, ma samoro ochopo higa to miyo ni pod en ena kamacha, ochopo higni 2, ma koro wanyalo kete e kidieny ma. Wanyalo wacho ni mana kapo ni onge thieth modhi mbele. Nikech tuo moro amora kok othiedhe, ang'o matimore? Omedore. Donge? Ka nitiere thieth ma ok otimore, ema wanyalo wacho ni gini nyalo dhi kamano ma koro bedo bang' dweche 3, bang' higni 6, bang' dweche 6, kamano kamano nyaka higa, kamano kamano. To gino ma mano nyalo kelo en ni koro onyalo kelo a mental health condition ma is unrelated gi postpartum depression. Manyiso ni miyo no nyalo bedo gi shida mar dangni mar paro. Mano onge godo kane pok ang'o motimore, kane pok oyudo Kane ang'o? pok oyudo Kane nyathino. pok oyudo nyathino. Koro the earlier mwakonyo go the better. Daktari mamane? Perinatal depression. Ema wacho ni postpartum e wachako ng'iyo ni wang'iyo e wacho ga ni gigi gin gik manyalo chakore sama miyo pod nigi ang'owa? Pod nigi ich. Iwinjo kama wacho no ni nitiere symptoms ma gigo ma ng'ato nyalo kawe kale kapod en gang'owa, kapod en gi kapok onyuol. Postpartum post manyiso ga ni bang' bang' nyuol. Peri en sama koro ich cha pod otimore nade? Pod omake, pod nyathi pok owuok chande. Koro sama wang'iyo experienced while pregnant or within 4 weeks after delivery. Mano ema waluongo ni perinatal. Perinatal ochakore kapod Nyathini mama ni ni e ich. pod ni e ich. Aeto dhi kamano nyaka kosenyuol nyathino kapod symptoms go pod otimore nade? Pod owinjo. To magi e gik ma wang'iyo ga. Trouble bonding with the baby be in fact mae ma wawacho ga no. Nindo shida, ok ing'eyo ni inyalo rito nyathi maber kata ang'o ang'o mag fatigue en olo ma sa ka sa, focus mari iwinjo awinja ka in hopeless, ionge focus maber. Mano ema waluongo ni perinatal. Perinatal en kochakre kapod miyo nigi ich. Postnatal ka koro ochakore ka miyo nosetimore nade? Nosenyuol. Nosenyuol. Joluo nogo ngero ni geng'o ber moloyo thiedho. Mondo mi wageng' weche gi duto te chandruoge gi ma nyathini nyalo bedo ni en nyathi ma samoro ok bi timo maber e klas, ma nyathi ma samoro biro bedo kod dangni mag paro e ndalo mabiro, ma en nyathi ma samoro nyalo dhi ahinya ma kaw ngimane kata gi min gi, ma en nyathi minyalo witi kata e mtaro kod weche ma kamago. Ere kaka wanyalo geng'o mondo mi kik wabed kod chandruoge? Gima anyalo wacho en ni ka kendo ada wuoyo gi joma chuo, miyo sama osebet Mako ich. mapek, wabed supportive kaka joma chuo. To kapo ni in dala kanyo, kata nitie gino matimore ma iyudo ka nyathi nitere sikul to dhi oyudo ich e mbalariany. Wach ni itero nyathi e mbalariany to dhi oyudo nikech nyathi oyudo ich ka en ang'owa? To nikech wich kuot ma gini kelo e anyuola, family. Wadwa ni wariembe kata wakawe watere ne dawa moro modak kune kune mondo odhi opande kucha mondo kik gino kel ginene. To mano ema anyalo wacho ni support ma wamiyo ng'at mamiyo moro amora moyudo ich, wanyalo geng'o shida machalo kamagi. Kapok ochopo e shida no ero, support mwamiyo sama iseneno ka ng'at mamiyo omako ich, ere support mwamiye? Tang'e ni magi gik matimore ga oganda mang'eny, iyudo ga kata mana ka nitie jok ma kata samoro ka une matatu to miyo moro ma pek odonje, tineno ka ng'ato chung' achung'a wene kom moro timore nade? Obete. Kata kondakta nyise ni a wewe leo usilipe. Ong'eyo gimomiyo nitie kaka mano konyo miyo no ero. Tiyudo ka miyo ni kondakta moro to e gari kacha osenyise kata ni usilipe kata omiye kom, to ot kae to koduogi to en lweny. Wakonyuru kendo wabeduru Mine mapek. mine mapek. Wamigiuru support. Nyalo bedo ni gik moko tek, nyalo bedo kamano kamano, lakini support mwamiyogi chande nyalo geng'o issues mang'eny kata mana hinyruok mang'eny manyalo biro baadaye. To moko bondik ka endi, shida ni kosedonje, wamany kony kaka wawacho chande. To wuoyo, wacho kaka iwinjo, ng'at mamiyo ibende, wacho kaka iwinjo, Ber saidi, expressing nyalo kaka konyo. itimo, chiemo michamo, kik wamadh ndawa to wan gang'owa, wan gi nyithindo e iwa, kik wati gi drugs to wating'o nyithindo. Mago gik manyalo kelo shida baadaye kanyo. Koro Lifestyle changes, ere kaka wanyalo dak ngima mopogore. Wuothi, tim kama kama, gol Tim luya mo matin, exercise. tim exercise. Konyo sana sana. Poro ng'ato Eh, dwa tudore kodi daktari, wanyalo yudi kanye nikech samoro ng'ato nitiere oneno chenro ni ok oyudo thuolo mar penji penjo to oneno ka chandruogni ka gima nitiere machiegni kodi inyalo yudi kanye kod yore mag tudruok. 07 5 8 8 1 0 2 3 2. 07588 10 232. Mano namba ma kigoyo to wanyalo tudore kendo wanyalo yudo kaka wanyalo timoni counseling, wanyalo timoni hocho, wanyalo konyo gi shida mopogore opogore mabiro gi tuoche moko amoka mopogore mag dangni mag paro. Ka in gi ng'atno bende manigi shida mag tuochego kata mana dangni mag paro e yore mag tiyo gi marach gi yedhe mamero ji, bende wan ma kuma watime rehabilitation, inyalo anyala go namba no be wanyalo konye. Lakini most importantly, kidwa biro e ofis, bi abia Applewood Adams Nairobi ka, mani Kilimani. E Applewood Adams, kibiro e fourth floor kanyo ibro yuda to kendo wabro go mbaka. Erokamano ahinya Dr. Levi, waduoko erokamano mathoth kuom kawo thuolo ibiro mipuonjo oganda kotenore kod dangni mar paro tok nyuol kata bang' yudo nyathi. En chandruok mosehinyo ji mang'eny mokalo, nyithindo mang'eny osewito ngimagi kata osejwang' ma koro ngimagi ok obedo makare. Magi gin gik mwanyalo geng'o. Ne daktari marwa, erokamano makende ne producer na Papecho Okoth, erokamano. Ne director na Alex Obado, erokamano kaachiel kod jogo picha mawa kod jogo mochung' ne taya kaachiel kod duol. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni kik obed abeda mbaka, to obed mbaka maloko ngimawa makonyowa. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo, oriti masani.